Machiegni jahera mar penj laktar kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Seche wacho ni ngima en mwandu wang'iyo yore mopogore opogore ma ngima nyalo bedo godo maber. Wang'iyo gigo manyalo miyo ngima bedo marach, kaeto wamanyo jolony e weche mag thieth mantiere kod lony, mantiere kod ng'eyo gigo ma ka watimo to wadhi bedo kod ngima maber, kata gigo ma ka watimo to wadhi bedo kod ngima marach. Ting'eyo ni ngima maber ok en mana ni koro imuonyo yath ichwe sindan kende kod gik ma kamago. Nitiere weche mag paro, nitiere weche mag dak, nitiere weche mag kwe, mago duto te biro keto ngima ni bedo maber kata marach. Emomiyo amor mokalo mar rwako wendowa kendo daktari wa obo nyisowa ni nyinge ng'a, en nyar kanye, olony e weche mage, kaeto wadonje twak achiel kachiel. Daktari machiegni. Erokamano ahinya Ruth. Nyinga Caroline Obonyo. Anya ringa kod jwach, ringa ma ok ringa iwacho ni mon ringe, an pok aringo. Alonyo weche mag thieth mag paro kata mag mental problem, mental health. Erokamano anya ringa Dr. Carol, amor mar bedo kod odiochieng' ma kawuono. Wadwa ni wang'iye ne major depressive disorder. Ma en ang'o daktari? Major depressive disorder. Winje kata nyinge kaka duong'. Nyinge bor molo. Chon niluonge ni depression to nwamedo ne meja. Nwamedo ne meja koni to wamedo ne depression koni. Koro ena depression ma ji wacho mapile cha. To wan kaka dakteche waluonge ni major depressive disorder. En okang' miyudo ka in gi low moods. Iyudo ka moods gini piny kabisa. Piny ma ok inyal control inowuon. Kasi iyudo ka odiochieng' nigi seche 24, odiochieng' gotieno. Ine yudore ka seche 24 gi, seche 18 moods gini piny. To gini dwa timore ni pile ka pile. Ok ni kawuono ni ber to kiny rach. Pile ka pile ma kochaki kawuono to gini dhi pile ka pile ma kawo thuolo mar jumbe 2. Sama pod en ndalo 2, ndalo 3 to wacho ni nigi stress. To koro ka stress ni omedore modhi mokawo jumbe 2 to wawacho ni donje depression. Mane gima waluongo ni major depressive disorder. Ene gima thoro ga biro ka ang'o motimore? Gik makele odhuro, dho ni gige tuoche mag mental illness gi poko wach ni ma the exact cause poko ng'ere, to pod wan mana gi predisposing factors. Achiel kuom gi gin environmental factors kaka stress dhano ma kawaida nego bene yudo stress. An ka an gi stress kawuono mar ndalo 2 kata ndalo 3, mano kawaida ne dhano mora mora, in gi an. To ka stress ni dwaro tami, odwa chopo okang' ma koro kalo ka ndalo 2 kata ndalo 3 odhi e ndalo 14 ma en jumbe 2, to koro mano wacho ni sebet gi depression. Koro stress en achiel kuom gik makele. Life events, gik matimore no e ngimawa. Samoro sama ne nyathi matin cha, ng'ato norocho ratichi. Samoro sama nidongo nikale weche mang'eny, janyuol ni mane riti noko mi thuolo kaka tinde wan kaka jok ma jonyuol wadich. Iyudo ka iwuok e tich, idhi tich okinyi, iduogo godhiambo, ichaki kiny gokinyi, nyathi pok onene kata dwe, wiye wil kata ne machacha te mamawa, to machielo ni te babawa. Koro caregiver matiyo tich nyathini dala, samoro ikia kaka gidak kuonegi, samoro igoye, samoro gik matimore ok ber. Mano nyalo miyo ka ndalo maber ochopo tibet gi miluongo ni depression. Mar 2, genetics be pod nitiere. Ka nitie ng'at mano sebet gi depression kata mano sedere, nikech nyadi mang'eny wawacho ni jok madere gidere nikech depression okero margi. Ka nitie jok mano sedere matieni nitie family history kata nitie gini ringi anyuola kata remo, bi inyalo yudo chances kata inyalo bet gi thuolo mar bet gi depression. Mar 3 kosa 4, yedhe mwatiyo godo gi substances iluongo ni psychoactive kaka kong'o mang'eny, ndawa, bangi, sana bangi. Sama gisedhi obwongo wangi to gi alter chemicals mag tiere obwongo wagi to gimiyo ng'ato bet gimiluongo ni depression. Machielo en tuoche mwakale. Ko kawuono dhi ir daktari to koni ni kata gi tuo mar HIV, kata tuo mar pressure, kata tuo mar tuo moro amora mokoni gi daktari odiochieng' mane ok ichano nyalo mi depression. Sana tuo mar kansa matinde ni. Ko koni ni in gi kansa, tiero ok en gima yot kata en gima ber mondo ng'ato winji. Chopo kama koro idhi paro michop midonje e depression.
koro gik ma kele to gin gik mwakale ngima wan kaka dhano. Ma gin contributing factors ayudo ni en gima timore ne in owuon, gik matimore e alworani, gik matimore ne family ni, tiende ni gin gigo mosolore mochokore. To iwacho kacha ni en kuyo kata bedo kod moods mapiny. Juma achiel, jumbe ariyo wanyalo luonge ni stress, nikech jumbe ariyo ka inyalo yud kaka ndalo ang'wen ka inyalo yudo kaka kikonyi. Koro kodhi jumbe ariyo to koro loko nyinge. To keni stress ji duto te thoro bedo godo. To ka nitiere gi stress ok idwa ni mondo mi okal jumbe ariyo mondo mi olok nyinge. Onego bed ni timo nang'o? Sama in gi stress, wacho ni stress mar odiochieng' achiel, odiochieng' ariyo, mano ka ber. Kendo wan kaka jok mathiedho dakteche mag tuoche mag paro, kinikono ni in gi stress mar odiochieng' achiel, morowa kabisa. Nikech wang'enyo sama in gi stress no to trigger obwongo ni mondo ti kata pachi chamo. Tiyo maber kabisa to sechego blood supply madhi obwongo be medore. Ni malo kabisa. Koro miyo ok nyal yudo tuoche mang'eny. To kodwa dhi pile ma ok rum modhi jumbe ariyo to bet gi depression. Koro mondo kik ichope okang'no, ang' wane kaka wadhi mbele gi discussion kaka inyalo konyo mae mondo kik wachope okang' machal kamano. Chandruogni daktari ong'eny maromo nade? Wachake gi stress pacho ka ahinya e gwengewa mag Nyanza. To kuom jomage mong'eny, joma mine koso joma chuo, rawere manyiri koso rawere ma yawuoyi? Erokamano ahinya Ruth. Stress ng'eny. Dhano ka dhano nigi stress kamoro amora. Kata mana jok mwati seche moko wene jotendwa matiyo kata mantie motelo nwa weche achiel ariyo gionge gi gik machando pachgi. Koro stress nyalo mako ng'ata kochakore jok matindo, jok madongo, jok moti, age group mora mora ok oyier. Lakini sana nonro osetimore moyudo ni jok mantiere in the age of adolescence, waluongi ni adolescents and young people, chakre higni 14, 13 kidhi nyaka 25. Jogi yudo ka gini chando gi mang'eny moloyo jomoko, nikech e sechegi ema gitemo bet, gitemo manyo kaka ginyalo bet, gitemo ketore e group moro, gitemo bet gi jomoko ma nyalo wacho ni an ng'ani. Sechegi ema gidwa ng'iyo ni ata dwa bet ang'o e ngima. Gi struggle gi profession gi. Pressure mang'eny be ya kuom jopuonj, pressure mang'eny ya kuom jonyuol. Pastor be koro dwa ni tim kama, imi sechego idwa ni ing'e ni iti ng'a nade e society. Koro wayudo ka tuo ma depression ng'eny sana e age group between 16 young adolescents and young people. Wantiere kod anekelno ka major depressive disorder, keni magi gin kidienje koso gin types, ginang'o. Samoro nyalo wuotho kodwa Dr. Carol, ipimnwa ni gipogore to ka seche ma gipogore gin mage gi mage, to kidienje ka kidienje nyalo nyisowa ni ang'o matimore. Magi gin kidienje gi, kendo wadhi chako gi major depressive disorder. Owach ni gin tiere types kidienje 5, to kanyo ni DSM-5. DSM-5 en gimiluongo ni Diagnostic Statistical Manual mwatiyo godo kuom pogo gi e kidienje mopogore gi. Gini en gi symptoms mopogore monyalo wacho ni ma to negi perinatal, ma to negi machal kama. Koro mokwongo no iluongo ni perinatal. Jok mamine, wan kaka jok mamine, stress mag ich kata sama wae bet mayach cha, wakawo gino mopogore. Sana dweche 3 mokwongo, iluongo ni first trimester. Iyudo ka gini biro gi tuo, ituo kinyi, ituo dhiambo, ituo seche te, tiol ma gik moko ok nyal timore. Koro jok moko donjo gini tero gi magi dhi nyake depression. To jomoko to kala mayot, ji opogore, dhano opogore seche te. Mar ariyo ni en premenstrual dysphoric disorder. Seche mowa neno malo, wan kaka jok ma mine, wanen seche mowa neno malo, kaka nawacho ni ji nigi yore mang'eny magipogo godo, magikalo godo stress kata okang' magikale. Iyudo ka jomoko be ma nyalo tero gi into depression. Machielo en persistent depressive disorder that occurs most of the time of the day. Iyudo ka persist, ok en dichiel. Inyayudo ni bet gi depression 2 weeks, me yudo solution, bang' mano chako duogo kendo. En gima rika seche te. And then seasonal. Nitie seasons moko mana kaka nwawacho, dweche moko inyayudo ka dweche moko ber, dweche moko in gi malokore. Koro en seasonal, owilore sate. And then nitiere atypical moko inyalo ng'eyo ni mato koro ang'ama nokelo depression.
Magi duto te mane mathoro bedo mang'eny. Onyalo bedo ma seche ma ng'ato pek kapok onyuol, adiere ma ng'ato neno malo, onyalo bedo mano ma seasonal, koso atypical. Mane mathoro bedo e ong'ala mamalo kae? E ong'ala mamalo nikech mar jok manyuol ok ng'eny ahinya, nikech mon nyuol pile ka pile. Dine ji te yudo depression di koro piny opong' gi jok mantiere gi depression. To atypical ni ema nyalo bet mang'eny. Kasto nitie moro maonge kamiluongo mabedo kelo gi drugs mane wawacho ka, nikech nawacho ni depression ng'eny age group mar 16, 14, 25 ka. To kae miyudo ka nyithindwa matindo chako abuse drugs. Koro kanyo be depression ng'eny, ma drug induced depression to gi atypical ni pwani from nowhere depressed maka kitimri wabong'e ne gigo ma thoro timore kuom rawere seche ma gisechako bedo depressed kidigni 14 higni 25 isenge konwa matin ni samoro gik matimore kit ngimagi en gi pressure e school idwa notimo achiel ariyo adek koduogo dalan kaka janyuol akete gi pressure nikech antiere gi expectations nitiere gik madwa ni otime kit ngimane nikech aparo ni ang'eyo kaka janyuol ni koko timo magi to ngimane makiny nyalo bedo marach. En bedo dwa ni mondo mi obed nyathi, odwa ni mondo mi odongi. E seche ma ng'ato samoro nitiere kod major depressive disorders gi, kapok ochopo e kinde mondo mi owuog e stress molokre depression, thuolo ni nyalo kawo thuolo marom nade kinde ka? Thuolo ni ema nawacho ni stress kawaida kata kawuono nyalo bet godo odiochieng' achiel, nyalo bet godo seche are kinyi ni sawa. Kinyi bet sawa, odiochieng' maluwo kiny ma en gine, bang' kinyi chaki bet gi stress machielo, odiochieng' maluwo chaki bet sawa. To koro mar depression ni to kaka ni chiewo kawuono, in gi stress ok inyier kamoro, ina gi stress 24 hours gote kata 18 hours most of the time. Kasto kinyi ne be kamacha, maluwe keno kamacha, magini dhi makawo thuolo mar jumbe ariyo. Ma ok chieng' ma koro iwacho ni kawuono taonge gi stress. Koro bet major depressive. Ma nyalo ng'eng'e kendi, nyalo kwana kendi. En mana ni ji okia. Wan kaka dakteche mwang'eyo ni gini to koro kosedhi molo jumbe ariyo to koro sedonje depression. Jok moko to okia nikech information no pok ochopo negi. Ne jogo manyalo bedo kod chandruogni, thothne kwan thoro chalo nade kuom ranyisi kaka kamwa bede kane. Statistics uneno ga nang'o atamalo chalo ga nade? Atamalo depression ng'eny sana e jok machuo. E gino wawinjo ne jok machuo ng'eny gi commit suicide. Iyudo ka chuo still pod chalre ne chuo 1 kuom 4, mano koro ka mon onge 1 kuom 4 to mon nyayudo kodok piny kata mana 1 kuom 2 kata 1 kuom 3. Koro chuo ema ng'eny gi weche mag depression gi nikech gik modhuro maluoro chuo ma wabro wacho bang'e. Gik modhuro go adwa ni mulno matin. Matin. Wan kaka jok mamine, wan tiere gi gimiluongo ni chama, koso iluongo gi nang'o. Gik buche mwadhie kaka mine. Buche gi konyowa e gik mang'eny. Achiel kuom gi konyowa ke prevent kata konyo mondo kik wabed depression nikech sama isedhi kacha tinyalo nyiero, tinyalo go mbaka, tinyalo kuotho. Ka iduogo odi tiwinjo maber. Igonyori kabisa. To jok machuo yudo ka society kende oseketo jok machuo siko negi mana ni be a man. Okon gini in nyaka ibed ng'ama dichuo. Joma chuo ok yiwagi. Joma chuo ok nyis ni gin weak kamoro. Joma chuo yiene gi express kaka giwinjo. Koro nyadi mang'eny yudo kama kelo gi into depression. Mar ariyo, gin gionge gi kama ginyalo displace. Wacho ni ka in gik mopong'o pachi, inyalo tero kamoro, inyalo wacho ne ng'ama chielo, inyalo pimo ne ng'at machielo. Koro iyudo ka jok machuo gi gionge gi thuolo mar timo magi. Mamiyo giyudo depression moloyo jok mamine. Makwane ni joma chuo ni kode malo saidi. Ni malo moingo jok. Erokamano ahinya. Contributing factors bede ni medo nying gigo mamulo ngimawa, gigo mantiere alworawa, gik madhi nyime kit ngimawa, nyalo wuok e stress ma ochoko donje depression, to mondo mi ine pogruok e kind ndalo 2 kod jumbe 2 ma en ndalo 14. Daktari wanyalo kawo yweyo ka waduogo to wadhi nyime. Erokamano ahinya. Penj laktar kaka Liramogi TV ka wacho ni ngima en mwandu wang'iyo kacha major depressive disorder. Daktari wacho ni owuoga stress mabendo wacho ni kawaida. Kamoro kanyo to nomako dhogo bopimo nwa kwa waduogo ni seche ma ujo ni ng'ato nitiere kod stress ndalo 1 ndalo 2 to en kaka laktar more nikech koro wibu ng'ato biro chiemo kik isud kata matin.
Hi everyone. From View Travel, we want to thank you for being part of our journey. We want to wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Whether you're at home or exploring new destinations, may your holidays be filled with love, laughter, and adventure. We can't wait to take you on new adventures and help you discover even more amazing places. We are looking forward to making magical moments with you at View Travel, where we dream, explore, and discover. Merry Christmas! Chrissy Moments ni kumake memories za nguvu, kueneza furaha, kushirikiana na familia na marafiki na kuinuana. Chrissy Moments ni kuja pamoja, kujuliana hali na kumake memories. Equity iko hapa kujenga hizi moments za Chrissy. Tuma pesa from Equity to Equity for free. Lipa kwa Equity Till au na Equity card yoyote for free. Cha kupendeza zaidi, tuko na deals moto moto za kuchangamsha Christmas yako. Isitoshe, ukikwama, tunakusort na Easy Loan ama upate boostika. Tujenge Chrissy Moments na Equity. A Merry Christmas and a Happy New Year from Equity. Huyu ni mume wangu, John Dennis. Yeye na mimi tulihusika katika ajali ya barabarani. Ninachokumbuka ni kusikia breki na mgongano. Mume wangu alikuwa kwenye sakafu ya matatu, huku mkono mmoja ukining'inia kwenye kiti kimoja, na alikuwa amepoteza fahamu. Hivyo nilijaribu kumuita na kumgonga mpaka akazinduka. Basi alipoamka aliniambia sisikii miguu yangu. Daktari Okanga aliingia na kutukusanya chumbani na akatuambia Dennis hataweza kutembea tena. Ilinivunja moyo kwa sababu amekuwa mume wangu kwa miaka kama 12. Kisaikolojia siko sawa. Nafanyiwa ushauri. Kuwa mlezi mkuu si rahisi. Punguza mwendo. Mwendo kasi unaua. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, Skuma wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'yo depression, daktari nopimonwa kacha ni ochako e yo matin mokalo yor stress. Kaito jimbore jimbo suda to kineno kodhi kuom jimbo ariyo mano oseluko kite kendo oseloko pattern. Daktari seche ma ifwenyo ni samoro ng'at ma intiere godo machiegni kata nyathini kata wat ni moro ntiere onyiso ranyisi gi mabende podi bro medo mulonwa. En okang' mane ma inyalo kawo kata mo inyalo timo mondo mi konye kata ikonyri in owuon nikech ni chandruok komako ng'ato achiel e family to en ga chandruok ji duto te. Erokamano Nyaruoth. Ranyisi abiro nuoyo gik maranyisi gi gien makineno ka ng'ato nyadi mang'eny sama ji nigi tuoche mag depression ok ging'eyo, gin wegi ok ging'eyo. Ok ging'eyo ni gikale depression to ng'at machielo midagodo kata osiepni miong'eyi
mung'eyi kaka in ema fwenyo ni koro gimoro to nyaka bed ni rach gi ng'ane kata ng'ane. Koro moko kuom ranyisi gi gin giwinjo ka gin gi chronic emptiness, giwinjo mana ka gionge gimoro, gin empty, gin nono. Iwinjo ka onge gimoro amora kuome, chichalo debe mouma kanyo to onge gimoro amora kuome. Mar ariyo, they feel hopelessness, gionge gi geno, gineno ni piny oserumo. Gin siwacho ni jok mantiere gi tuoche gichalo jok ma obwongo gi kata pachgi oum gi chind sufria. Chind sufria kokao omuon go wang'i kama to kine mbele ini neno mana chind sufria no kende. Kori neno ni anafadhali atimra nade atho. Kasto gin gi fatigue nikech iyudo ka nitiere lokruok e kinde kaka gichiemo. Ji moko ka nigi stress kata depression gichiemo mang'eny, jomoko ka nigodo tok chiem kata matin. Giyudo ka isolate themselves, so gidwa bet kama ji nitie. Pile ng'eyo ni ng'ane to bet kama ji nitie kendo mor kendo timo gik moko kaka dwarore, to all of a sudden apo nono tipoyo ka koro en opondo kata e ot, kodwa dhi kata kano dhi tich oweyo dhi tich, kano dhi school oweyo kata dhi school no. Kasto iyudo ka gi lose interest, no interest in hobbies. Ka in ng'ama nong'eyo pile ni kichiewo gokinyi to nego bed natim achiel ariyo adek kaka ng'ama miyo kata kaka ng'ama dichuo, to apoya nono koro okidwa kata wuok e kitanda nicha, okidwa kata ni dhi tim kata mana tije mag ot ma watimo kaka pile. Ionge gi mor mora amora gimoro amora mane timo. Kasto gin gi lit, kuyo, gin gi kuyo mang'eny. Odiochieng' achiel gin mondo ing'e kata lagi oko ka ginyiero onge. Onge gima more piny ni kati keti tere mana ir comedian machal nade. Ok more kata matin. Iyudo ka gin gi guilty. Gimoro amora motimore giwacho notimore nikech gin. Kaka sani koro bech gik moko tek, uchumi tek ni, gidhi wacho ni gigo te timore nikech an. Gichako blame themselves e gik mane oko. Kata ng'ato notho to gichako wacho ni ung'e ni ng'ane notho nikech an. Gi feel guilty ne gimoro amora matimore e alwora gi. Kasto gin gi suicidal attempts and ideation. Kamoro amora ma gibede gimoro sikono gimani in ing'eno negi deri ade nikech onge gimoro kendo onge ber moro amora mitimori nade ma in godo e piny, onge ber moro amora mineno kata mbele kucho. Kasto mogik, sleep. Inyalo yudo ka jomoko nindo mang'eny kata jomoko ok nind completely, luwore dhano pogore. Mago e ranyisi kata symptoms ma ng'ato nyalo ng'eyo sama en gi depression. Adwa ni mondo mi iwuothe kodwa mana kaka iwuotho kodwa kanyono ni thoth ni ang'o timore e del kata ng'ato timore e obwongo ma ng'ato mi beda restless, ng'ato beda obedo hopeless, samoro siko ola ng'ato timore e dende, ng'ato timore e obwongo ne. Sama gigi timore obwongo to ok wanyal neno, to paro kata mind kaka iluongo, chemicals moko nitiere matiyo kanyo. Sana chemical ma trito kata mamiyo magitimore iluongo ni serotonin. Serotonin sama iyudo kodhi malo kata odhi piny, ok ene kama kawaida, tiyudo ka gigi chako timore ni, ok kero mari. Iwinjo ka koro ok idwa gimoro amora mane timo, ok idwar ji, ok idwa ni bed kuom ji kuma ji nitiere, ok idwa timo gimoro amora, ok idwar kata mana winjo kata thum gik manihero timo. Koro en obwongo wa chemicals ka ema moko dhi malo to moko dhi piny, ok gibed e yo mowinjore. Gichikore gini wacho ni obwongo ne ochikore. Gichikore. Ero kamano tudore weche mag fatigue, olo koso. Olo biro nikech sama isebet ni ina kaka nichiewo gokinyi, kitanda ok idwa wuok e ipondo kama jini ok neni, ok idwa chiemo, ok idwa timo gimoro amora, nyaka ibed gi fatigue. E gini neno kogor betri no kanyo ma mach orumo e betri no nikech gik mosetimore ni mang'eny go. Chakre namba 1 miridri ma betri koro chiegni sim. Kochopo sama koro bamo gik no koro korumo to imbe irumo gi depression. Iwacho ni kalore kod gik mosebedo katimore e kit ngimani, tene ni gini ginyalo bedo gik ma cumulative, ginyalo bedo gik ma chorore to chokore. Ma in kaka dhano bende ka idwa chokogi ahinya to ok ber. Samoro ng'ato nochwanyi chon,
mane kano kanyo pok iwene. Samoro gi pesa ni moro no lal, mane kanyo no kichango. Samoro jonyuol ni notiko ni timo achiel ariyo adek no kitimo, ikano kanyo. Isemanyo tich higni mang'eny pok iyudo, ikano kanyo. Ochopo kama koro idwani donje kata into relationship itema achiel ariyo adek, ikano kanyo. Koro sama gigi medo pile biro chopo kama koro gi overwhelm, gi oli monge gimoro kendo minyalo timo tidonje depression. Do bentiri ma ng'ato nyalo fwenyo go kendo ni gigi to koro dhi na ma ahinya dhi kelo na depression. Inuwuon kaka Dr. Carol kata ng'at ma winjo chenro ni samoro ng'ato ola samoro gik moko timore ne to ok ofweny ni ma depression. Ka ok ng'at ma okere kaka inyalo fwenyo inuwuon in gi depression. Erokamano ahinya Ruth. Wan kaka dhano watemo kendo watemo mondo ji kik ng'e weaknesses wa kata gigo maduoko wa piny. Koro temo miwuogi ni wach ni anto an ki depression tek ne ng'ama dhano. Ng'at machiele mabiro fwenyo ni in ibiro neno ni temo kendo ibiro neno ni chiwo mari minyalo chiwo moingo gimoro amora. Iwacho ni mata say I've given it my best. Keto ng'at machielo to neno ni ng'ane to koro tinde opogore. Koro in iwuon tek kabisa mondo ifweny. Kata bet ni ipondo iloro di kamoro keni ni ini naone mano kawaida. Bet ni okichiemo keni ni ini naone mano kawaida. Gik moko dhi mbele maber e ngimani. Koro jok machielo mabiro fwenyo ni makoni ni mat gi ma to kuwinjre kata ok dhi ni maber. Nyithindo bende thoro ga bedo kod chandruoge gi. Depression nyithindo sana nyithindo to bet gi stress. Nyathi sama ene ich gigi chakore mana sama pod nyithindo pod nie ich ka. Sama ene ich sama janyuol ne nigi tabu kata gimoro chando pache, imbo bet gi stress. Ento ok nyal wacho no bet gi depression lakini imbo bet gi stress. Kaka sama osenyuole sama imbo kale chandruok mopogore embe nyalo chopo kama koro odonje depression. Nyithindo binyalo bet godo. Na wacho no mako ng'ata from the old matindo madongo ng'ata nyaka jodongo moti. Ma ni wacho ni obwongo to kwanyal neno to gigi bedi wuok mana gi obwongo konye. Koro ng'ato nyalo chich nang'o ni nyaka bedi ni nitiere chandruok moro ka. Tuoche mag paro gin gik ma ok nyal teri kata picha kata ni dhigoni CT scan kata MRI picha mora mora nikech picha to kodhiogo to bwongo ema dhi nyiso. To bwongo ko dhi onyiso to dhi nyiso ni en kawaida. Dhi golo ni onge gimora mora marach go bwongo. To chemicals to gin gik ma ok nere. Gin gik ma ok nyal mulo, gin gik ma ok nyal ting'e lweti miwach ni ma kore chemical man git modok piny kata modok malo. Koro nyadi ng'eny ji wacho ni sana ji kobiro kuonde mwathiethe to giwacho ni gidwaro ni mondo tergi e picha mondo dhi ng'iyane na ng'a rach go bwongo gi. Picha wabiro terie to duoko to biro bet ni obwongo ni oduogo kaber. To kama shida nitiere to en mana kar paro kae. Ni pimo no kacha ni samoro bende iyudo ka iol betri ni piny. Betri tho to kopogore kod mano ni wang'iyo kacha gigo ma bende samoro katimore ni tiwinjo ka ina gi mirima sate idwa ni siki ywaga mago bende apani gin moko kuom ranyisi daktari. Kopogore kod mano isiki chwanyo di gimoro ka ng'ato timo ni matin to dwa ni osiko chwanyi ionge kod motivation kata interest gigo mane timoga. Samoro ni ng'ama miyo mano ero tedo ijwang'o kata nyithindo kitednegi ni miyo mano ero loso gigene kod iwe aweya mano nyalo bedo ranyisi. Kae to bende kapono ni iyudo tek kata iyudo pek e seche ma onego beni ng'ado bura e wi gimoro difficult in making decisions bende mano nyalo bedo ni intiere kod depression. Tintiere kaka gini dhi to rucha ngimani duto te daktari. Gini nyadi ng'eny yudo korocho ngimani nikech ka koro ichopo kama ok inyal make decisions, ok inyal concentrate e gige gimitimo, ok inyal bet productive to the society, ok inyal timo gimoro amora manyalo kelo lokruok e ngimani. Iyudo kochopo kata kama koro tich ok inyal dhiye nikech ok idhi e tich tidhi romo gi ji iwe dhi tich nikech mondo kik irom gi ji afadhali lorio kaira kanesa iweyo dhi nikech kanyo ji nitie itemo bet uma in owuon ine ma intiere kendi. Koro ke ng'iyo magi de duto yudo ka ngimani olokore gimoro amora ok dhi mbele ineno mani koro anto koro lo adera. Daktari, tuoche kaka stroke, weche mag rieruok, tuoche kaka mag cancer, macular degeneration, tuoche kaka mag rem kata chronic pain, magi bende nyalo changia.
tuo moro amora ma chronic nyalo changia sana sana tuoche mag rieruok. Kuma tiye wan be mwathiedho jogo man gi tuo mar ndulme ma en epilepsy to giriere pile ka pile. Bet ni giriere kinde ka kinde ni miyo gi stress. Gin jok madwa muonyo yath sate, gin jogo madwa bet ni ngima gidak e osiptal gineno daktari kinde ka kinde. Gima gidwa bet ni nitie tije moko ma ok ginyal tiyo nikech kaluwore gi kaka gin. To kopogore kata gi tuo mar rieruok kata mana mar kansa kiyudo kawuono kata kokoni gi kansa, HIV, diabetes, tuo moro amora mabudho biro miyo bet gi paro mang'eny manyalo miyo bet gi depression. Awang'yo kacha kaka depression sudo ni wacho no kacha no dhi loko kite owuok e stress to donje depression. E depression ka bende wantiere called mild, moderate kod severe kosenena depression kamano blanket. Nyadi ng'eny kidonje depression to in e depression. Onge kani mild, onge severe. Kapod en maber, kapok obede depression to en stress. To kodonje depression to en depression. Koro en mani kisebede depression to nyalo chopo mochako bed gi symptoms moko. Koro inyalo yudo kowacho ni depression with psychotic features, ichako wuoyo kendi, ichako neno gik moko ma ok kawaida. Inyalo yudo kowacho ni en gi depression with obed depression to chako medo tuo machielo e wiye. Daktari, seche ma ng'ato oneno ranyisi gi to biro iri kaka laktar mondo mitimne diagnosis. Thoth ne timo diagnosis nang'o? Nyadi mang'eny jogi ikelo ga osiptal. Ng'eny jok man gi depression gin gikia ni anto kora sechope depression, anto kora chandora magi machanda. Koro nyadi mang'eny ikelo gi jogi mohero gi kata jopuonj kata nyuola kata jo kanisa. Koro sama jogi okel to gima wakwongo timo en ni wakao history matiende ni nochakore nang'o, ang'o gang'o manotimore momiyo chopi okang' ma entiere ni. Wasetimo mano to watimo negi investigation, ioro gi lab. Nitie tuo miluongo ni goiter gi dholuo kata thyrotoxicosis. En be nitiere gik moko mamiyo gik mogologo kata gik ma goiter no golo nyalo miyo ng'ato bet gi depression. Koro nyadi mang'eny kwasekao history to wateri e lab ka kwateri ok ni wateri mondo dhi wach ni gi depression, wateri ni mondo dhi gol tuoche moko oko manyalo bende miyo ibed gi depression kata manyalo chalore gi depression. Bang' mano kwasetimo test mwadhi timo pod mar nyiso depression to onge, picha moro amora mwadhi go wiyi kata obwongo pod onge. Koro wadhi tiyo mana gi gik mane jok manokeli ka okonowa ka giwachonwa ni ilorori e ot, mana symptoms mana wacho ka ilorori e ot, ok idwa bet kuma ji nitie, ijuang'o tijeni, ijuang'o riweri, ka indilosori indisori mago tindi weyo, dichuo gine kaka ne in godo maka tindi ok idwa neno. Kwaluwore gi mano to wan gi buk ma watiyo godo kaka jogo dakteche mathiedho tuochego manyisowa ni kineno magi ma kuom ng'ane to ma ng'ane nigi depression. Erokamano nya Dr. Carol Omakemaka kanyo kwaduogo to wadhi nyime. Erokamano nya. Kik idhi mabor, kik isudi. Kwaduogo to wang'eyo ni kaka inyalo thiedhi depression kata tuo mowuok e stress modonje depression, kaka inyalo geng'e kod kata kaka inyalo manage kapo nono ni nitiere kodi kaka itimri kode. Onge omiyo kik isud kata matin. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Royal Mabati Factory Limited. Ma en duka mari ne gedo duto mago e witado. Sani wan kod yor chudo ma itimo mos. Chul deposit mar atamalo 40 mondo wakoni mwandu ma inyiewo kodwa odiechieng'no nyaka kama intie. Ofani nitie mani kindeni mar nyasi mar sikuku. Parni wakoni mwandu ma inyiewo kodwa nyaka kama intiere nono maonge chudo mora mora. Ne mathoth
Yuana tole namba 0722-63-83-83. Go oda mar nyiepo kodwa kawuono kokale mbui marwa mar www.royalmabati.com. Weche kod chike manitie nyaka luw. The famous Lazos Oyer has been dismissed from Mount Sophie. Ngama dichuo mopong dwaro privacy. Abe yani ibiro tenda kama le chaya donge ne kionge wach miwacho to wuog ka. Munde manyalo thuoji yawa. Kosedi dimbe ni ngato osekwalo chunyi. Ne you are not my type. Yes, she is right. You are not her type. Nikech nonyuolno nyathi, adier, ibiro miyo wawuoyi, kendo loch nobede lwete. Noluong nyinge ni Jabura Mahono, Nyasaye Maratego, Wuoro manyaka chieng', kendo Ruodh Kwe. Lochne nobed maduong' kendo kwe mokelo nobed maonge giko. Enobede kom Daudi kendo norit pinye gi adiera kod tim makare mondo ogurre obed motegno. Chakri kawuono nyaka chieng', Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto oseketo chunye mondo tim gigo. Yudo omiwa wowi kaka skiza tune mari D*811*414#. We started this year on a high, and as it draws to a close, we're going even stronger. Let's make your year-end unforgettable. An experience like no other. Featuring electrifying performances from Size 8, Sounds of Worship, Lillian Jairo, David Wonder, Fred Omondi, Edith Wairimu, Sanino Bless, and more. Plus, join our incredible gospel hosting teams, Rauka's Joyce Omondi alongside Ken the DJ, Rurumuka's DJ Covenant alongside Bambika's Timeless Noel, Bambika's DJ Gigi alongside Rurumuka's Shiro and Injili Carlos Ben alongside Rauka's Ken the DJ, DJ Gigi from Bambika alongside Injili Carlos Roda. Broadcast live on Citizen TV, Inoro TV and Ramogi TV, and streamed on Viusasa and Citizen Digital platforms. Mark your calendars and tune in to Vuke Mwaka in style. Señor, jiduto o pake. Ekindeni mar nyasi mar Christmas kata sikuku, wakao thuolo mar bedo kanyakla kod osiepe magwa kachiel kod anyuola magwa. Emomiyo en kinde maber mar bedo gweth ne jogo mabendo chando. An kaka Roda Nyarko Kitmo akwayo ni hai maber ekindeni mar sikuku mar mondo Nyasaye oritu kendo Nyasaye ogwedh ji duto te. Merry Christmas. There is a building in Nairobi, the 21st floor, in the city center, where this unit is operating from. Your guess is as good as mine as to who is the commander. Jalup Jatend Piny machon Rigathi Gachagua yango ni Jatend Piny Kenya ema nigi duoko ewi obila mandhiyo kendo lal gi oganda jo Kenya. They give us our fellow young men. In the next 2 days, come in their large numbers. Monday next week. Riwruoge makedo ne ratich oganda obogo bago ng'anyo juba manyien e sama jodak ma Embu ng'anyo ka gidwaro mondo mi jago manondhi owe thuolo. Koro nigoe kaneno to ne en gima lit ni chunya ahinya ka ng'ama pod tin. E sigana makende kawuono, jago moro manodongo koneno ka jonyuol ne dhao miyowa sigana kaka lweny noserocho ngimane koduong'.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kawuono nitiere kod Dr. Carol, en laktar molony e weche mag tuoche mag obwongo. Wawacho kacha ni weche mag mental health. Wang'iyo kacha weche mag depression, ma bende onyisowa ni gin gigo matimore e kit ngimawa. Samoro wang'eyo ng'enyne bende ok wang'eyo. To kata kok ing'eyo to nitiere jogo mantiere machiegni kodi manyalo fwenyo ni nyaka bedi nitiere gimoro marach kodi. Daktari kosetim diagnosis, ma oseng'i ma wuo kodi mopenji ni chandruok nitiere kon mane, thothne thieth thoro chalo nade? Rok mana ahinya Ruth. Kosetim diagnosis luore, nawacho ni oonge gi mild moderate, lakini luore ni into depression ni osebet machalo nade, osechope kiwango makoro dwaro yath kata pod ober nitie giminyalo timo. Ka pod nitie seche ma inyalo wuoyo gi ng'ato. Nawacho ni depression nyalo dhi machope ni koro in gi depression to gi symptoms moko ma okalo depressions ma koro ikiari, neno gik moko, iwuoyo kende, gik matimore e ngimani. To kapok ichopo kama chal kamano mwanyalo wuoyo kaka koro wawuoyo kodi ni, to watimo gimiluongo ni psychotherapy. Matieni wawuoyo kodi, wamanyo gima nomiyo stress ni obiro kata gima nomiyo idonje depression. Watimo ni therapies mopogore ma wan golie okang' ma intiere no. To kosedhi matut makoro wuoyo ji ok nyal winjore, ji ok nyal winjore achiel, to koro nitie yedhe mimiyi, yedhe miluongo ni antidepressants, matieni giloko depression cha. Iluongo ni antidepressants kendo gidhuro gine klese mopogore kaluwore gi kaka ng'ato. Daktari pod abodoki kar psychotherapy ka. Psychotherapy ni en kidienje, en kidienje achiel kamano kosembo biro gi kidienje. En iluongo nyinge ten psychotherapy. Koro i therapy ka nitie therapies mopogore, nitie miluongo ni cognitive behavior therapy, itemo ni lok pachi kaka isebet kiparo, to mano dhi loko kaka ibehave. Koro iluongo ni CBT, cognitive behavior therapy. Nitie sama itimo ni individual therapy, ng'eyo kaka ngimani osebet kachalo. Inyalo tim ni group therapy ka un jok mantiere class no kata machandore gik machalre. Inyalo tim family therapy, therapies ng'eny kaluwore ni ito mari chal nade. To ma uthoro tiyo godo en cognitive behavior therapy. Ma anyway kodi ing'iyo chandruogni no akanye. Item lok pachi, item lok belief ma in godo. Nikech seche moko nyalo yudo ng'ato dhi e depression nikech gima osekete pache. Osekete pache ni en ji ok dware. Koro beta ni en ji ok dware, ma en ji ok dware machop kama gino kete e depression. Koro item lok kaka isebet kiparo, iluongo ni cognition. To cognition ni no koloki to behavior ni bet timore nade? Lokore. Cognitive ni nyalo dhiga kuom thuolo maromo nade? Ndalo, jumbe, dweche, higni, koso ma lok pachi maber nikech ng'e kaka pach dhano bende kinde ng'ato ket gimoro e pache ma gino mok kanyo. Mani en nitie gino bende kaka osebedo ka budho opailo. Koro therapy ni nyalo kawo thuolo maromo nade? Loko pach dhano ok yot kaka iwacho no Ruth. Kendo gini nyalo kawo thuolo mang'eny. En manage respond e yore mopogore. Lakini matin kabisa nyalo yudo ni ng'ato dhi sessions 5. To sessions gi ok ni en kawuono kinyi, inyalo dhi weekly sessions kata inyalo dhi bang' jumbe 2 kaluwore gi therapist matimo ni mano. Idhi jumbe 2, juma achiel kamano mitie to katin to sessions 5 Katin to sessions 5 manyalo kawe duration of more than 6 months. To thothne en ka successful? Timo maber kabisa. Waseneno jok mol changa gi therapy no kende moduogo mobet sawa kabisa. Kine otam mano to matieni nitie yath manyaka kuong tiyo godo koka ichaki dhi e sessions gi. Wadonjane e weche mag medication, osetieko weche mag psychotherapy ma en wuoyo, ing'iyo ni chandruok ne nitiere kanye. Seche miwuoyo ni titemo lok pachi, seche miwuoyo ni tidwa ni mondo mi iwe neno gik moko kaka ineno gino tinyalo nene e yo mopogore. Iwacho kacha ni wantiere kod kidienje machielo ma bende wanyalo luongo ni medication kata yore mag tiyo gi yath ne jogo mantiere kata pharmacotherapy kowuok e dhog mar pharmacy, yath kod gik makamago. Nyisowa mano daktari. Pharmacotherapy koro en yath. Ne wawacho ni nitiere chemicals moko madhi chopo kama koro ogin stable, moro chikore moro dok piny. Koro kae kama yath donje to yedhe gi gin klese mopogore tiluongo gi ni antidepressants. Antidepressants gin class ma nitiere iyudo ka nitie miluongo ni SSRIs, nitie TCAs, mago to class mopogore ma wan kaka dakteche ema wachiwo. To mopogore gi antidepressants
waimedo gi yedhe moko nikech samoro biro pok onindo wamiye yedhe madhi miyo onindo iluongo ni sedatives kata anxiolytics, kata wamiye seche moko obiro to en gi weche mamoko, en gi behavior ne olokore, oneno gik ma ok kawaida cha ma koro wacho ni odhi e psychosis, wanyalo medo ne antipsychotic. Koro yedhe odhuro mwamiyogi kaluwore ni ng'ato dhi nade kata en obiro kochal nade, kaka dhi thiedho ng'ane ka nigi depression ok chalre gi kaka dhi thiedho ng'at machielo be ka nigi depression. To kaka psychotherapy ni wacho ni nyalo kawo chakre jumbe kodhi matin to sessions abich, antidepressants kata yedhe gi magi to ng'ato nyalo muonyo kuom thuolo maromo nade? Erokamano ahinya. Antidepressants be gin gik makawo muda, ng'eny yedhe mwachiwo gi ok giti kaka yadh malaria kata panadol mawich mabari sani timuonyo to in sawa. Mekwa mag depression mag obwongo gin gik mabudho, kawo muda mang'eny, ka tin to dweche 6 to ka ng'eny to dhi nyaka higni 2. Antidepressants thothne wawinjo ga daktari mato adwani mondo mi akete pek matin kata adwani mondo mi wakete maino mang'eny matin mokalo. En yath matugo gi chemical mar obwongo nikech chemical mar obwongo chani chikore koro temo mondo mi opiye. Tenene ni yath madhi achiel kachiel nyaka e obwongo. Odhi obwongo dayo. Achiel kachiel. Kaki wacho ni ok gin ga yedhe ma ng'ato tiyo godo diriyo kata ndalo 3 to orumo. En yath ma ng'ato nyalo tiyo godo ndalo mang'eny mokalo. Adwani lerna malong'o kendo adiera ni ka tin kata ka ber onego beni tiyo kode minimum kuom dweche adi to maximum onego beni chopo e okang' marom nade to ikore kani ang'eyo ni ginyalo bedo kod side effects. Mulna side effects mag antidepressants. Mana kaka sewacho yedhe gi itiyo kodgi mar muda mang'eny, ka tin kabisa to dweche 6, ka ng'eny to dhi higni 2, to seche moko be ginyalo dhi nyaka kata higni 5 nyaka chieng' itho. Sana ka depression ne nitie jok mane nitie godo mana wacho ni luwo remo cha nyalo chopo kama itiyo kode nyaka life nyaka chieng' moro itho. Koro gin gi side effects modhuro opogore. Sana mana kaka yedhe mamoko gibe gidonje liver, ginyalo kelo liver complications kisetiyo kodgi kuom muda mang'eny. Ginyalo kelo sleep nikech ne gidhi obwongo to obwongo cha ema miyo ng'ato nindo, ng'ato bwonge ma control gimoro amora. Inyalo yudo ka koro sami tiyo gi yedhe gi nindo mang'eny kabisa mikal kane ok inind chon. Mana kaka yedhe mamoko be gi interfere gi appetite. Inyalo yudo ka sami chako tiyo kodgi cha to giolo ji kabisa, minyalo yudo ni ng'enyne ninda iol, onge giminyalo timo, to kaka dendi medo dhi kodgi, kaka imedo tiyo kodgi to giduogo ma ging'i gi dendi. Kasto jok machake be nyalo yudo ka bet gi diarrhea or even vomiting. Sami chako mano kawaida na yath mora mora. To ng'enyne to gidhi e liver, kidneys be gikelo godo tabu gi. Kodi botimo nango mondo protect kini nikech ere tiende alos moro, ere tiende akuny bugo mondo mi ajas bugo machielo. Idwani mondo mi wi obed gi kwe to komachielo aketho nyarogno. Koro seche moko chopo kinde ma kaka jotuo gimedo biro e clinic nikech ok en gimi thiedho dichiel, kaka gimedo biro clinic watimo checkups. Iore lab seche moko idhi pim ni kidney ni to koro chopo kama chal nade, tomato chopo kama chal nade. Wayudo kodhi affect machielo to yedhe gi gin klese mopogore. Wanyalo loko yath waiwuoke moro to wadhi e machielo kata waduoko dose piny kabisa. Lakini kendo gima nyaka ing'e ruth ni sama ng'ato osechako muonyo yedhe gi, omuonyo bang' jumbe 2 to osebet maber kabisa. Koro yath modong' godo dong' matin kabisa. Mamiya kik tuo chak timre nade, kik duogi. Koro sama ichako thieth to wachake yedhe mang'eny. To sama koro thieth dhi ka rumo tidong' mana gi yath matin kabisa maonge gi side effects mang'eny. Wadhi nyime gi thieth, waseng'eyo kacha psychotherapy, wang'eyo kacha yedhe mitiyo godo mabende gin antidepressants, dhi kuom ndalo mang'eny kata ngimani duto te. Kopogore kod mago watiere kod yore moko mag thieth kendo. Yore moko mag thieth pod nitiere. Sana iluongo ni social support, en ga psychological and social support. Nikech gi depression gibiro kuom kaluwore gik mopogore. Samoro kumidake cha ji ok dwari, ionge gi support mang'eny moloyo mi ng'ato nego bed godo e ngimane. Koro sama waneno jotuo gi wa encourage kaka caretakers or caregivers bo konywa gi support jogi psychologically gimoro amora ma dibed ni ginyalo koso be gikonyo gi e yore moro amora mondo giyud dwachgi
ok ni dwachgi to ok dinyal te seche moko but manyalore to migi mondo konygi e chango mapiyo piyo. Kasto wadwaga ni gibet gi groups iluongo ni peer groups kata support groups maginyalo share achiel ariyo magisebet ka gikale challenges magikale mondo konygi chango piyo piyo yorno. Wang'e ne complementary medicine Dr. Carol mabende nachiel kuom yore mitiyoga godo e thiedho chandruoge ma wawuoyegi. Ulno kanyo matin. Complementary medicine mana wacho ni chiwo on top of the antipsychotics. Kaka na wacho ni seche moko gibiro gi weche mag koso nindo, imiyo gi yath madhi miyo gi nindo. Kasto kendo na wacho ni seche moko gibiro gi tuoche mopogore opogore. Ng'enyne sama wan gi depression inyalo yudo kibet nyaka gi ulcers. Koro yedhe gi bimedo on top to yedhe gi pod nigi side effects. Koro kaka yedhe mag nindo ok wahero chiwo ahinya, wanyalo miyi mana mar ndalo 2 kata ndalo 3 nikech gimbe gin gi side effects. Kaka imedo tiyo kode gibedo addictive. Dendi dhi ng'iyo godo ni an yadh tema koro nyaka ti godo mondo anindi. Koro wanyalo miyi mana matin ma regulate nindo nino mondo kik obed ni uchako ng'iye dendi uchako kelo tabu machielo. Yedhe moko michako imedo gin yedhe mag ulcers. Jok man gi depression nyaka yud ka uchakore ni ulcers mo koro chopo ni koro en gi ulcers mang'eny kabisa. Iyudo ka wamiyo gi yedhe ma dhi konyo mano be. Awinjo kimulo kamoro ni psychosis Dr. Carol. Psychosis ni ngeni mano koro chopo kama samoro psychotherapy ok nyal konyo ahinya, samoro yedhe mag antidepressants ok nyal konyo ahinya, isetimo nyaka complementary medicine ok dhi ahinya. Koro kochopo psychosis to thothne utimo thieth gi yo mane? Thothne kochopo psychosis tiende no janeko. Psychosis wad ne machielo ni en janeko. Ondo nyalo ringo, nyalo wuotho duko, nyalo timo gik moko ma jomoko ok timo, wuoyo kene. Ma depression nyalo kelo dhiro ng'ato. Koro iwacho ni en depression with psychosis, matieni complementing together. Koro sama wachako yedhe mag depression nigi to wamiyo yedhe mag psychosis. Yedhe mag psychosis iluongo ni antipsychotics. Antipsychotics matieni giloko state mar psychosis cha. Antipsychotics be gine kidieny mopogore opogore. Mano na nitiere first generation, nitiere second generation to tinde. Ng'enyne watiyo gi second generation nikech first generation sani gi side effects modhuro kabisa. First generation mani wacho ni miyo ng'ato bedo gi ratil mang'eny, olaw jurore dhoge, entiere kod chandruoge mang'eny. Entiere gi chandruoge mang'eny. Dr. Carol, wantiere ga kod kidieny moro mar thieth ma bende daher mondo mimulnwa matin, ma iyudo ni dire kaka itudo obwongo ni kod masinde mamoko. Okang'eyo ni uluonge nang'o ni brain stimulation kata gimora aina no. Ma akochopo e okang' mane? Nitiere okang' ma kochope ma koro wasetimo yedhe gite, wasemi therapy, psychotherapy mana wacho cha, to pod ina kamacha. Koro chopo kama itimo ni gimiluongo ni electroconvulsive therapy. Matiende ni iteri theater tiketo nodes moke wi to stima ringe ichalo ng'ama wuogo. Ichajo battery mano simcha mondo chiyo. Ijam start battery cha matin mondo timre na diochiyo. Ma itimo sama ng'ato dwaro quick results. Idwa ni samoro in gi gimoro, idwa ni gino timre piyo kabisa iduog kawaida. Mar ariyo itimo seche ma thieth otamore, ma thieth mar yath kata thieth mar wuoyo ni otimore nani otamore. Kaso seche moko be itime jok mantiere gi nitie kama iluongo ni catatonia. Catatonia tiende ni chopo kama koro ok ichiem, ok iwuo, ok inindi, ok itim ina kanyo, ine chalo gimochung', chalo yien mochung' kamoro kanyo. Koro seche go wacho ni thieth maber kod iluongo ni ECT, brain stimulation. Nikech en stima to mulo obwongo apani nyaka time gi umakini moro maka ng'ato timo makosa to nyalo kelo masira maduong' mokalo. Ipimo nwa yore mang'eny mag thieth, wachako kacha psychotherapy, wadhi weche mag yedhe antidepressants, wadhi compulsory complementary medicine, wadhi weche mag brain stimulation. Tiende ni en thieth mang'eny mokalo. Tingeni nitiere gigo ma ng'ato nyalo timo kata dala mondo mi kik ochope depression, kik ochope weche makoro idwa ket stima e wiye mondo mi yud kaka ikonye. En ang'o gini ma uganda nyalo timo dala mondo mi waduok thuolo gi chien? Erokamano nyalo ka mano ka wuoye tadwa na wuoye gimiluongo ni self care. Nyadi mang'eny depression kata tuoche mag paro gi biro nikech wiwa wil gi timo self care ne wan. Self care en tiende ni itimo gimoro intentionally.
ine mi yiero wuoni iritori no wuon iyiero ok ng'ato timni bok ok ng'ama nyisi ni dhi tim ine mi yiere pachi ni anto koro I dwa take care of myself nikech nyadi mang'eny kaka gigi medo timore kaka wamedo kale chandruok achiel kachiel iyudo ka gik mo iluongo ni coping skills ng'ato nigi kaka okop gi yore ne mokop gi stresses ge ma kawaida to chopo kama koro coping skills gi rumo mo adonje depression koro mondo maintain coping skills wagi e level magintiere kawaida nyaka watim gima iluongo ni self care koro self care kaka nawacho cha it is intentional en gima itimo kiero maonge pressure mora mora maonge coercion mora mora maonge ng'ata machuni ni mondo itim self care to self care itime kidienje mopogore opogore ochakore kalo kuom physical exercises mitimo gi samoro nyalo neno ni dhi e gym samoro nyalo neno ni wuothi nyalo neno ni imiel mano is physical self care kaya e physical self care titimo psychological inyalo bet kata gi diary ni moro kodang' odiochieng' rumo to yud journal indiko gik mane osetimo kama ne time marach kama ne time maber you appreciate yourself ne gik misetimo no inyalo manyo ng'ato kata therapist kata ni ionge gi tabu inyalo manyo ng'ato iwuo godo ikone kaka deni osetimo ikone gimoro amora manyalo miyi shida mano psychological inyalo manyo inyalo keto kata wer moro mamit ni mondo suthi iwinje maber mopogore gi psychological nitiere spiritual inyalo dhi e kanisa ilem meditate itudri gi Nyasache yo moro amora miwinjo ka ber kodi imiel kata ka wende ma kanisa go ber kodi weri tima gimoro amora e kanisa ma ka iwuok e kanisa godhiambo tiwinjo ka nitie kaka in relieved mopogore ga mano be inyalo timo nitie professional self care wan kaka jok matiyo kata jok mondiki gi jok moko seche moko watiyo makata rusa ok wakao ini dwa tiya are Januari nyaka Januari ok ber kamano kaw break kaw thuolo idhi yue kaw thuolo idhi bed gi nyithindi idhi beda kawa kata thuolo ibed kendi mondo ing'iyane ni ngimani to sechalo nade sama wantiere tich pressure odhuro yud thuolo moro wacho ni no sani to ma ok anyal timo ma ji mang'eny ok tim nikech ginene kaka kiwacho ni no tichwanyori gi boss ok dhi mi tich kata boss be winjo seche moko kata embol many thuolo idhi vocational kinya yudo kata pesa ni moro matin idhi treat yourself idhi ng'iewo idhi goya bal idhi ng'iewo nanga maber idhi chame chiemo moro erokamano daktari pono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye inyalo yuda tiyo kuonde ariyo mokwongo tiyo Mabei County Teaching and Referral Hospital inyalo yuda during the day gi seche mag tich ma kawaida to mopogore gi mana tiyo kendo Oasis Doctors Plaza Homa Bay. Erokamano daktari ageno ni odiochieng' machielo ka waluongi tibo biro wago e mbaka kotenore kod tuoche mag paro kata mental health. Erokamano. Chako gi ini wuon to rumo gi ini wuon bendi ritori bendi ng'iyo gigo matimore kit ngimani to kaponono ni chich kata ineno ni ok idhi maber ahinya go stop go break mondo mi itim analysis ni ngimana ni bende odhi maber nikech gikone to chandruok biro bedo kuomi in wuon ritri herri appreciate gigo mabeyo kit ngimani mate chendo ni Nandutho Otieno nyaka kendo odiochieng' machielo oriti uru masani ka wawacho ni ngima en mwandu.